Adhiambo. Kwan mar rowere madonjo tiegruok mar NYS koro ibiro medi nyadiriyo kowuok e rowere 10,000 mikawo higa ka higa nyaka e rowere 20,000 kochakore higa manyien. Kano teli e chenro mar sidho rowere mag NYS e boma ma Gilgil County ma Nakuru, jatend piny owacho William Ruto kwayo migepe mopogore opogore mag piny owacho mondo oket thenge 30% mag thuolo mag tije ne rowere mag NYS. Ruto bende opuoyo chenro mag NYS mowacho ni osebedo ka jiwo rowere ma pacho ka. Jatend piny William Ruto notele chenro mar sidho rowere mag NYS mane obagi kawuono kar tiegruok mantiere Gilgil, County ma Nakuru. Ruto po tich mar rowere mag NYS osebedo ka time pacho ka kolando bero ngimagi. Kochakore higa manyien, kwan rowere mikawo ne tiegruok mar NYS biro idho nyaka 20,000 kowuok e 10,000 ma ihinyo kawo. For your achievement so far, your contribution to transforming Kenya has already been felt. The nation awaits more with high expectation, which I am confident you will surpass. Sufficient patriotism and giving opportunity to young people in rural areas who otherwise may not have the means or may not have the opportunity to be able to explore their talents and be able to get the necessary training and skills for them to make useful contribution to the development of our country. Ruto bende koro wacho ni kaka pisas mamoko mag lwenye pacho ka, apisi mare biro rango chenro mag chako chulo rowere mag NYS. This morning I have instructed an extension of 2 months be made available for the task force so that that task force can also include the National Youth Service, terms of service and conditions of service to ensure that the National Youth Service joins the other discipline forces in ensuring that the men and women who serve with dedication and commitment and sacrifice are considered in terms of their employment and terms of service. Jatend piny odhi nyime gi kwayo moko kuom 10 migepe mondo oket thenge 30% mag thuolo mag tije ne rowere mag NYS kaka achiel kuom yore mag jiwo rowerego. I am enhancing the path to the discipline services by directing the Ministry of Defense, Ministry of Energy, Climate Change and Forestry, Ministry of Tourism and Wildlife and Heritage, as well as the Ministry of Interior and National Administration to allocate at least 30% of their vacancies to national youth servicemen and women. Governor Manakuru Susan Kihika opuoyo tich ma NYS osetimo e kelo lokruok e pacho ka. We are really delighted to be able to host this institution that has done or continues to do a very good job in helping build the nation by the kind of skills that it imparts on these graduates that I see here today, as well as those who have passed by here. We have seen the level of innovations. We have seen the technical skills that are being taught here. Gilokrok makama, jatend piny William Ruto geno ni tiegruok mar NYS biro lombo wang' thoth rowere kendo biro chiwo negi thuolo mag tije. Kawadhi nyime ni doho